mana kumanya kwa Ramogi juang gisani koro wadonjo kanyo e nonro mar Gaset. Sa en kanyo sa dek sa chia sa uch mana sa pagariyo gi dakika 30 kod auchiel. Nyako Ramogi juang kamora mora mintiere arwaki e nonro mar Gaset. Nyinga Sharon Ong'aw. Kiny maka wona ntiere ida fombo wadwa Joyce Oduor mabende osewuok e yueyo kendo Joyce Oduor arwaki machiegni e nonro mar Gaset. Ero kama na inya Sharon yueyo mit lakini gimoro kamita inya bende nyalo kethore. Kata kamano wantiere kai waseduogo rak nyaka imanye kalore ni yuto mari mapile ka pile ema nyalo miyo igero godo piny Kenya tigero godo bende. Mana kamano kendo machiegni kende tich koko manyako Ramogi juang mana kaka pile wanano gazede ariyo mana The Standard kanyakla gi The Daily Nation. Mana kaka pile waja chako koda thund weche mano mabende omi pek e gazede makamago. Kiny makawuono gazede ma The Standard gi Daily Nation weche mabende omi pek en mana kaluore kod weche mag siasa. Kachako gi The Standard okiny makawuono tipo mabende aneno e nyim gazet ma The Standard en tipo ma jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta gi ogai mar ODM mano e nyim gazet ma The Standard. Thor wach mabende omi pek kanyo. Men kaluore koda pogruok mar paro Joyce ahinya kaluore koda jokanyo mag ODM mabende osewal kanyo e Parliamentary Service Commission. Jubilee wacho ni gin onge nying mora mabende osechwal kacha kabende koro giwacho ni ODM odwaro dhi mapiyo kata matek koro gibuogo mar wuok e riwruok mar Azimio mano duond bura mar Jubilee obuogo wuok e riwruok mar Azimio ponono ni ok bi wal ng'atgi mano e duol mar PSC. To ywak makamae bende ginyalo bedo ni gibuogo ni gibiro wuok. Warita ne mondo wane ka gibiro wuok mar adiera. Par ni gino kata winjruok mabende riwruok mar Azimio la Umoja noketo kod duond buche mabende ne oloso Azimio la Umoja kindego mag siasa. Winjruok makamano nego bed ni rumo mano dweni. Maka Jubilee oneno ni koro ka gintiere Azimio kacha to gin koro wegi oko okomigi thuolo mar bedo e Parliamentary Service Commission. Gintiere kod ratiro mar wuoka e duond burano kata riwruok mar Azimio la Umoja. Kata kamano pod en mana buogo mabende giwacho ne gibuogo sani. Ka wawere kod The Standard thuon wach mabende Daily Nation omiyo peko kiny makawuono en mano kaluore kod kaka MCAs sani koro dwaro ni omednegi omenda mabende ichulo gi dwe ka dwe. Ka bende gidwaro ni omedgi omenda kowuok e shillings 1,144 mabende ichulo gi dwe ka dwe. Gidwaro ni omenda makamano omedre nyaka shillings 1,400 mano dwe ka dwe mabende nyaka sani koro gichwalo paro makamano e nyim county assemblies kata od buche mag counties mopogore pacho kae mar mondo mi omedgi omenda makamano. En omenda makore lach ahinya. Kore lach to MCAs go beng'eny 2,100 mago MCAs babine nitiere kor gwenge ma pacho kani parno kang makama bende biro bang' jod bura maromo 416 bende koro nosechwako kata mana chwalo paro mar mondo mi omedgi osara. Koko mano Joyce nikech wach mane Standard ne mano lombo wanga daher mar mondo mi wachak gi Standard. Kama bende thor wach kanyo en kaluore koda gwenyruok mar paro mano mar duond bura mar Jubilee gi mano mar ODM ahinya kaluore koda kombe mago mag jogo kuma bende giwalo mar bedo e Parliamentary Service Commission kata PAC. Wach makamano Joyce aneno komi pek e it Gaset mano mar auchiel. Kabende nyaka sani Jubilee oramo nango meni ODM owalo ji ariyo mabende biro riwore kod jowetegi mamoko e PAC. Wiper bende nwaneno kanyo kosetero ng'atgi. Nyaka sani mano chieng' tich adek ODM nokao Senator Manyamira mano Okongo Omogeni kanyakla koda jaod bura mano Malikoni mung'ere kaka Mishi Mboko mabende koro biro riwore koda PAC. Parni duond bura mar Wiper bende notero ng'atgi kanyo. Mano gazet ma The Daily Nation eito boke mar auchiel. Wiper nowalo jaod bura mama Voko mong'ere kaka Patrick Makau. Kata kamano Sharon wach makama ntiere eito boke mar auchiel gazet mar The Standard okiny makawuono ma en mana ywaruok manyalo bedo ni nitiere e riwruok mar Azimio la Umoja. Par ni Azimio la Umoja tok kane giserem mano e yiero maduong' mahiga ni ywaruok osebedo kacha. Duond buche ma ponono ne oriwore koda Azimio la Umoja kindego
jogo mag kisera mar ombulu sani gintiere thuolo mar wuoka e duond bura makamano. Nyaka sani koro wakia ni ywaruok makamae koro biro keto Azimio la Umoja kama chalo nade. Kaluwore ni gik machalo kamae wanyalo wacho ni ywaruok e telo ema ponono miyo riwruoge mag siasa kata duond buche mag siasa bedo mayom kendo kochopo kinde mambele ponono kwa biwinjo kata Azimio la Umoja. Kata kamano wantiere kod geno ni ma en gimoro ma ginyalo loso yo makare mar mondo mi ywaruok moro amora kik neni, ywaruok ma ponono nyalo kata thiro chenro mag tiyo ne jopiny e yo makare. Koro warit ponono ni ODM biro lwaro kata jal ng'ata achiel piny ma bende gisewalo piny mano mar chiwo ne Jubilee thuolo. Jubilee bende oramo ni ka ponono ni ODM odhi nyime gi chiwo nyinge ariyo makamago to gibuono mar wuok mane kweth mar Azimio. Mane wach ma bende nitiere kanyo. Kata sani chiko rito gimancha twegi Azimio oserumo. Nowach ni nyalo mana wuoka e Azimio la Umoja tok dweche adek tok luto ombulu. Nyaka sani dweche adek oserumo. Ka giwuok to onge chik moro amora mabiro twegi. Ginyalo wuok giriwre kod Kenya Kwanza kata ginyalo wuok mar mondo mi gichung' kar kendgi kaka Jubilee. Warita ne wane kaponono gibiro kawo motegno chik mabende kata buok mabende sani gichiwo kotudore kod ywaruok makamae. Kopogore gi mano Joyce bende wach machiel mabende naneno komi pek e nyim gazet mano mar The Standard en kaluwore kod ywak mar familia moro mano it gazet mar adek mar The Standard ka bende nitiere nyadendi moro ma bende notho e piny mar Italy. Osebedo kodak kuom thuolo malach e piny mar Italy, nonyuom e piny mar Italy kata kamano notho. Jonyuolge koro nokwayo chuore mar mondo mi okele dala oduoge pacho mar mondo mi oike. Jonyuol ne wuok e kaunti ma Kilifi. Gima nobwogo jonyuolne ni en ni kanosekele e pacho kaendi biro mar e pacho kaendi chuore koro nanyiso jonyuolne ni ko bire pacho ka kik giyaw sanduku no nikech inge sanduku mabende samoro iketo joma osetho ka ikelo gi pacho ka manogo oseket gi ndege. Koro jonyuol bende nawuoro ni nango ni chuor nyako ni wacho ni kik wayaw sanduku kata kamana gidhi ma giyaw sanduku. Nyadendi no maja higni 36 mabende oyang nyinge kae kaka Amani Justin Luale wacho ni no osebedo kodak e gwengego mag Italy chakre higa mar 2016 kendo mana kaka isewacho ni oket ringre mare e sanduk mar chuma mabende iwacho kanyo ni jonyuol mage otoyo mana gi thuon mar mondo mi gine ni en ang'o momiyo ok dwa ni wayaw ringre mar nyarwa kanye mane giyudo ka moko kuom fundi mage mag dende onge kaluwore ni nyaka sani koro gidwaro ni sirikal otim nonro matut mar yango gimomiyo moko kuom fundi mag ringre mag nyargi onge ka bende giwacho kae ni nyaka sani nyako no ne en nyathi mar 6 mano mar familiano to nosedaka e pinyno mar Italy kuom higni 15 kendo en wach malit ahinya ka bende duoko nu ringre to ku nono ringre yo makare fundi moko mag iye ogin fundi ma ok ponono no kawgi ousgi kata kamano kwa nyal ng'eyo nego tim nonro matut. Tingeni ka sema bende kata mna nonro pod dhi nyime gima na mako dhoga bende bang' tho mare kata mna ok ne chuore manonyiso min gi ni ne otho osiepe bende manonyiso min gi ni nyako no mabende nongere kaka Amani ne otho. Kata kamano chuore ne dwaro mar mondo mi obed cremated owang'e. Kata kamano jonyuol ne modak Kilifi to nwacho ni kelnwa uru mana ringre nyarwa mar mondo mi waiki. Koko manya kwa mga jwang nyaka gisani nonro pod dhi nyime mar ng'eyo ni tho mare to nobiro yo machal nade to fundi mage no use koso ne odhi kanye. Koko mane iti gazeti mar 4 bende nweche gweko maluoro doho ka bende odiochieng' manyoro nyakora mga jwang doho bende nothicho oko bura mano maluoro mibadhi mano donjne godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano bang'a andika mabende nondiko kod jamin wach maduong' mapacho kaindi mano DPP ne doho mapacho ka mano ntiere it gazet mar 4 mano omenda maluoro siling bilion 7.5 mabende ginyaka sani paro mopogore ka wuokum jopiny ka wuokum josiasa pod mienjo kaluore koda buche mabende ithicho oko ainyanya koda apis mano mar DPP. Wanyalo wacho ni nyaka sani koro gai mar jomena wache buche mano no Den Haji entiere kama tek kama tamra gi nono kaluore ni magistrate nyaka sani ne odayo dhoge kaluore koda kaka ne olwaro bura makamano mabende amieno jalup jatenda piny Kenya mano Rigathi Gachagua ka bende jopiny bende sani koro wanyalo wacho ni dhoggi omoko kaluore ni sirikal manyien ni waseneno ka buche mopogore bende osebed kilwaro piny mana ka ne wang'iyo kata weche wa manyien mabende ne wakelo ne joneno magwa buche mathoth waseneno
kilwaro pinya to magi buche ma bende no maka motegno wakia ni koro maya kia ni nyiso nango to gin buche mag mibadhi to gimieno jotelo manitiere sirikal bende sirikal masani biro konyo e kedo kod mibadhi e yo makare kako nego bedni kedo godo kaluwore ni weche gi mag mibadhi bende e mathiro dongruok e pacho kae kendo miyo jo Kenya kata japiny ma kawaida mano ma bende luongo ni hustler ema ponono winjo lit kata pek ahinya kutudore kod weche gi mag mibadhi. Bende ka pod wan mane ito boke mar ang'wen kanya kwa Ramogi juang wach moro bende nitiere piny kanyo maluoro doho ahinya kaluwore koda obila ochiko mawuok e bad migawo mar obila mar SSU kata mano mong'ere kaka Special Service Unit ma bende koro odiochieng' manyoro bende pod ibiro med twe. Parna gin obila ochiko sani suspect number 7 mano ma bende achich mano mar namba 7 ma bende iseyo koda nek mano mag jo India 2 kanyakla koda derep gi 1 wach ma bende notimore chieng' tarik 24 mano dwe mar 7 nyaka sani koro ibidini ne obila 8 go mano kum thuolo mar ndalo 21 mabiro kabine nonro pod dhi nyime en mana ni suspect number 7 mano obila achiel kuom obila ochiko ma bende nantiere kanyo bende koro nowe koda cash bail mano mar siling 500,000 kaluwore koda bura ma bende ilieko gi godo. To kata kopogore kod mano Sharon kapod wantiere ito boke mar 4 kanyo bathe kanyo pani jopiny Pakistan kata bero ma bende notimo kod sirikal ma pinyno mar Pakistan ahinya kotudore kod nek mar jafwambo Arshad Sharif nonro margi chalo ni opogore kod nonro ma bende no wuok e pacho kae tok bero kaluwore kod report makamano iwacho ni nyalo bedo ni jafwambo no Arshad Sharif ne onegi kumachielo kaito koka oket gigo mabende ponono jo Kenya ne onene pacho ka bende iwacho ni ne nitiere kaka no sande kuom thuolo moro kapok onege to mano en kaluwore kod nonro mabende notim kod sirikal no ma pinyno mara Pakistan ka bendi wacho kanyo ni tarik 26 dwe mar 10 mano maiga ni Prime Minister ma pinyno mara Pakistan ne olando ayanga ni sirikal mare biro kelo e pacho kae tim mabende biro timo nonro ahinya kotudore kod neka mar jafwambo no mano Arshad Sharif mabende ne onege pacho kae nyaka sani mane nonro mabende wuok e pinyno mar Pakistan ni malingling wacho ni nitiere kaka no sande mondi to kose sande e kane onege gino mabende wanyalo wacho ni en gwenyruok e paro kotudore kod nonro mawuok e piny Pakistan kod nonro manotime pacho kae. To bende nonro go iko pod dhi nyime nyaka Ramogi juang bende neno kanyo ka bende gidwaro matut ahinya piny Pakistan dwaro mar mondo mi onon matut ni nang'o miyo ni nikech niseyo jafwambo ni mtoka ma bende na gintiere ne en mtoka ma bende nokwal kata ka kineno kit mtoka ma nokwal gi mtoka ma na gintiere ne opogore nyaka sani bende wacho ni ka mtoka ma nokwal cha ne oting'o nyathi nang'o miyo ni ichwado magine mtoka moting'o nyathi mago gin mana moko kuom penjo ma bende pod imedo penji nonro pod dhi nyime kwa dhi nyime weche ma bende nitiere it Gaset mar 8 kanyo en weche moluoro weche mag somo ahinya chakre dwe mokwongo mano mar higa mar 2023 jopuonje ma bende nowil kata mana notimnegi lokruok mag somo ka giwuok e counties ma bende gidake kitero gi counties mamoko koro biro winjo wega ka bende koro ibro chak timnegi reverse transfer mano kaluwore koda gwenge ma bende noteri ka noteri kata mne gweng mar Garissa to iwuok Siaya kata iwuok Siaya Joyce igoli koro Garissa kiduoki Siaya. Onyalo bedo ni en okang' makare ahinya ne jopuonj kaluwore ni jopuonj moko ponono kinde mathoth wang'eyo ni gwenge go ma nitiere kata nok mar arita kwe jopuonje mathoth ahinya nyamo kuoge gwenge go luor ga dhi tiyo e gwenge ma kamago ka giwacho ni ponono ka nitiere monj moro amora to gine ma igeto gi kaluwore ni gin ok giwuok e gwenge ma kamago miyo wach mar ndiko joma wuok e gweng'no e tich kaka jopuonj en wach makare ahinya ponono onyalo duoko chien amonj ma kinde ka kinde ma bende waneno ka nitiere gwenge ma ponono nitiere nok mar arita kwe kendo ponono nyalo miyo jopuonje winjo makare ber ka ipuonjo machiegni kod dala kalore ni kintiere kacha to ponono chunyi nyalo bedo mokwe ni kata seche moko kigombo dhi dala tinyalo dhi kacha mar mondo mi ine jogo ma bende nitiere machiegni kod to parni magi bende timore e kinde ma bende koro waikore ne penjo kata piny Kenya ikore ne penjno mar grade 6 mano e buo chenro mar somo manyien mar CBC kaachiel kod penjno mar KCP kaachiel kod KCSE ma bende wang'eyo ni penjno mar CBC mar grade 6 kod KCP biro tima mane dweni to mano mar KCSE biro chakore dwe manyien mano dwe mar 12 to girimiti makamano bende koro winjruok makamano no chope kokadhe duol mondiko mandiko jopuonje pacho kaendi TSC kanyakla koda duonde mamoko mag jopuonje wantiere
mantiere gi kupet kanyo gi nat. To gimomiyo ni time mano higa mabiro chakre dwe mokwongo en mar miyo thuolo makare smooth transition mana kaka Joyce onyisi wantiere koda penj madongo adek mabende ibiro baga chakre dwe ni nyaka dwe mar 12. Kwadhi nyime itap oboke mar 10 gi mano mar 11 mana kaluwore koda romo mar kor lwasi mabende dhi nyime e piny mar Egypt. Romo mabende nochakre chieng' tarik 6 nyaka chieng' tarik 18. Ywak bende aneno kanyo odiochieng' manyoro activists kata mana josundo jogo eko makedo ne ratiro mag oganda e pacho kaendi kanyakla koda pinje mamoko bende koro nodhi e ng'anyo ka bende koro gilieko ne pinje mag Afrika ojwang' to ojwang'gi gi ng'a giwacho ni pinje mantiere koda lony ojwang'o pinje mag Afrika kaluwore koda okenge mag kedo koda chala mar kor lwasi. Bathe komachielo bende anene kaunti ma Homa Bay bende nitiere koda geno ahinya oganda modak e kaunti ma Homa Bay. Bang' gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Nyasuna Wanga bende koro wacho ni nokadho chik ma bende biro kelo lokruok ahinya mar kor lwasi e kaunti ma Homa Bay. Wach makama bende ne waneno ka jafwambo marwa Ali Abiche kaunti ma Homa Bay kacha nosumo paro kowuok kuom jopiny omor ahinya kaluwore kod okang' makamano. Ponono nyalo konyo e tieko ngaji ma kinde ka kinde ma ponono wanene pacho kae kaluwore kod lokruok mar kor lwasi. Mana kamano kwadhi nyime it Gaset mar 20 mano mar The Standard bende nitiere weche moko maluoro weche mag thieth ahinya ne karod thieth mopogore mantiere pacho kaendi. Odiochieng' manyoro kamiti mochung' ne weche gweko mag thieth e od bura mar Senate bende koro nomako dhogi gi buok ne king'iyo osuptande mantiere e bwo sirikand kaunti mano ma Nairobi. Wacho ni thoth osuptande onge koda ICU mano intensive care unit. Wach mabende nomako kamiti no gi buok. Kamiti makamano notelnegi koda jakom margi Jackson Mandago kabende nagitimo nonro ahinya kaluwore koda weche mabende osebed ka iseo godo Mama Lucy Kibaki Hospital mano mantiere bura Nairobi kaende. Kata kamano wabed kod geno ni kaluwore kod nonro mabende kamiti makamano osebedo katimo ponono gibiro konyo e bero yore mag thieth ahinya to e ute thieth mag piny owacho. Parni ponono jopiny mathoth onge moko kuom jopiny onge kata okumba mar thieth manyalo miyo gidhi thietho godo kata gidhi manyo godo thieth e ute thieth mag ji giwegi. Emomiyo gidhi kata joma thoth dhi ute thieth gi mag piny owacho. To kidhi kacha chal mar alwora mag ute thieth makamago ok ber. Kinde moko waneno kata ute thieth moko ka jotuo ninde kitanda achiel mamoko ponono chal gi ok ber ahinya. Weche makamago onego bed ni iketi ong'ala manyime mar neno ni oting' malo lwasi mag ute thieth mapacho kae mar mondo mi jatuo kodhi kacha inyalo yudo ni jatuo nyalo dhi osuptal odhi kotuo to e kinde ma bende otuo kanyo ochuo gamo nyaka tuo machielo ma en wach malit ahinya kaluwore ni wach makamano medo mana kelo hinyruok mathoth ahinya ne jopiny. Kamiti makama osebedo katimo tich makare ahinya kendo onego bed ni gimedo neno ni chal mar ute thieth mag piny owacho pacho ka oting' malo mar mondo mi okony jopiny makare. Mano kodhi mapiyo nikech aneno ka sa achiel ochiegni romo nyawadwa Cleophas Oluoch nego bed ni donjo kod twak e chenro mar piny. Nitiere wach mantiere it Gaset mar 20 mano kaluwore kod romo mokwongo ma bende jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nobago koda jotend migepe manyien ma bende osechako tich. Kata kamano thor wach mamoko ma bende nagilose romo makamano en kaluwore koda lai mar somo mar CBC ma bende wang'e ni nonro mare osebed ka itimo chakre juma mokadho. Nonro ma bende norumo odiochieng' mano manyoro. Kata kamano kaluwore koda romo makamano William Ruto koro wacho ni obiro wacho machiegni ni ponono ni lai mar somb CBC ahinya nyithindo manego bed ni wuok e grade 6 kadhi e grade 7 gibiro bedo e junior secondary kata gibiro medo bedo e skunde mago mag primary. Mane wach ma bende ntiere kanyo ka bende ng'enya kwa Ramogi juanga penj mag grade 6 kadhi e grade 7 nego bed ni timo chakre dweni chakre chieng' tarik 28 nyaka chieng' tarik 30. Wantiere gi KCP kanyo gi KCSE ma bende chakore chieng' tarik 21 mano mar dweni nyaka chieng' tarik 23 mar dwe mar 12. Joyce wantiere gi dakika 5 mar dhi e Gaset mar Daily Nation. Gaset mar Daily Nation Sharon mana kaka wasewacho wanyalo mana ng'iyo wach ma bende omi peke Gaset ni mano kaluwore kod kaka MCAs dwaro ni omednegi omenda ito boke mar 4 kod 5 mar Gaset ni mar
Daily Nation okinyi makawa make wasewacho ni gidwano medgi omenda kowuok e shillings 144 nyaka shillings 400. Omenda makoro lach ahinya. Mano nyadidek. To gin MCAs mathoth. MCAs mabende yudore e wards duto mapacho kae. Omenda makamae ponono biro ting'o malo omenda mitiyo godo e chulo sare pacho ka. To piny Kenya nyaka sani wacho ni uchumi rach. Omenda makama biro wuok kanye? Otek, nikech king'iyo kata mana kinyalo go kwan mar omenda ponono ni bi medgi omenda makamane thuolo mar higni 5 medruok mar omenda mabende gibiro bedo ka giyudo kiriwo en siling bilion 32. Bende wantiere gi oteku Oteku kane kanitiere kaluore ni wach makama iwacho ni jotelo gidong ichulo godo usuru mar jopiny. Usuru ema ponono ibiro med ng'aw ne jopiny mar mondo mi ochop dwaro mar chulo jotelo makamagi pesa mabende gidwaro. To kata kopogore kod man nitiere omenda mabalang' mabende gisebedo ka giyudo mano kata kwang'iyo ito boke mar 4 kanyo ka bende kokoro ket omenda mabalang' mabende kong'i kanyo mano ma governors osebedo ka yudo kaluore kod osara margi gisebedo ka giyudo kanyo omenda madirom 554. Omenda mabalang' mimiyo gi mar ot kata house allowance en shillings 200 mano dwe ka dwe. Wantiere kanyo kod salary adjustment 169,600 mano makelo koro gross salary margi kata omenda michulo gi e dwe mano governors gin 924 mano dwe ka dwe ochiegni mana chopo milion 1. Ka wang'iyo mano omenda mabende chulo jo od bura bende kwa ng'iyo kanyo gross salary margi en 710 mano dwe ka dwe. Ka wang'iyo mag MCAs mabende sani koro dwano medgi pesa gisebedo ka gichulo basic salary osebed kichulo gi basic salary mar 86,625. Omenda mar udi 45,000. Omenda mabende mane wacho ni salary adjustment ponono ka weche tek matin timedogi gi johawi 12,750 makelo sara margi 144,375. Sani koro gidwaro no chop 400,000. Ponono ibiro medo omenda mag udi ma imiyogi kachiel koda salary adjustment mar mondo mi omenda makamano chop kanyo. To stima bende koro Joyce dwaro gidwaro medruok mar omenda. Governor mar Central Bank mano bengi maduong' e pacho ka Patrick Njoroge wacho ni gisani e seche mabende wagolo osuru in gi an gi janeno maneno wak e kind siling 100 ma kaponono ni osechoki jo KRA osechoko osuru 100 mochoke ewi 100 siling 40 dhi negowi mabende piny Kenya nitiere godo koro dong siling 60 ka to 60 ibiro chul jotije piny owacho tidwa chul gik mopogore opogore en wach moro matek odhi medo bedo moridore mbele kae kendo koro jo Kenya nyaka koro rido kanda kaluore ni nyaka sani koro ponono medruok usuru dhi nenore ahinya ma jo Kenya biro medo ywak to tin wabed wendo ng'a Otek. Kata kamano nikech Daily Nation bende nitiere gi moko kuom weche mabende nwaseledho nyaka Ramogi e gazeti mar The Standard. Mana ni nitiere wach moro e gazeti mar 5 mabende nokwa yude gazeti mar The Standard. Mano kaluore gi romo mokwongo mabende koro jatend piny Kenya William Ruto biro bedo gi jo od bura mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Romo mokwongo mabende gibiro bedo ka gitimo. Ka bende romo makamano igeno ne gibiro lose ahinya kaluore kod jokanyo magi mabende biro dhi e riwruok mar IALA. Wang'e nyaka sani Kenya Kwanza osewalo ji 15 to ji 15 mabende giwalo idwaro mar mondo mi oyier ji 5 nikech ji 9 kende moyienegi mar chung' ne piny ka piny madhi e riwruok mar IALA. Nwaneno ka Azimio la Umoja no walo ji 12 koro Kenya Kwanza walo ji 5 Azimio walo ji 4 koro mane romo mabende koro gidhi bedo godo ka bende moko kuom okenge mabende juma mabiro wabiro bedo kramna kwaneno en kaluore gi chenro mar dayo jogoro ngirore mabende William Ruto ne owalo. Mitantiere wach moro momako dhogi kapok watieko gazet. Wach momako dhoga to onge Sharon kalure ni walidho ne alidha nyaka Ramogi moko kuom gigo mabende nitiere gazede gi man mondo mi wamigi siso gidhi oko kacha ginyiew gazet manyalo bedo nolombo wang' gokinyi makawuono walidho ne gi alidha kwasemiyo gite to ponono ginyal nyiew kwadwa ketho biashara kata hala ne jogo mauso gazet. Mana kamano nyaka Ramogi parnit gazet mar 8 bende naneno tipo mar ugai mar ODM Raila Odinga ka bende koro oyuak machamre gi nono ahinya ne sirikal
sirikal mano mar William Ruto. Mano kaluwore koda achiedh nade mopogore opogore. Kaluwore gi Odinga owacho ni maundu osebedo ka medore. Buore Nairobi ka gweng' ma intiere ke ni maundu chal nade nikech buore Nairobi ka maundu osebedo ka medore. Bende oywak kaluwore kod obila ochiko ma bende nomake ahinya ahinya ka wuok e bad migawo mar SSU kanyakla gi profiling mano DCI mano apis mar Jamii. Adwa ni wang'e ane machinglo mantiere ito boke mar 18 mano mar Gaset ni ma Daily Nation. Machinglo ma kamano king'iya paro ni en machinglo makata nyakwara Ramogi Ajwang nyalo pongo gi wiye kalore ni kineno machinglo ma kamano nyakwara Ramogi Ajwang nitiere dot moro kanyo ma ochalo ng'ama iduongo dhodno to malo kanyo ndik ni Iala relatives and cronies preferred. To kwang'iyo jal morwako gudu no to orwako lawno en mambulu. To nitiere jal machielo ma bende orwako law ma ratong kanyo. To gichalo joma dhiro akane gin nyithindo kose gin joma dongo. Ineno manchien morwako law mantiere ga foto. To kila ng'ato biro gi nyathine. Kila ng'ato nitiere kod ponono nitiere kod watne moro kata osiepne moro modwa ni oso kata opong' lemono mar Iala. Akeni nyakwara Ramogi Ajwang kineno machinglo ma kamano ma bende nitiere TV ni kanyo. Akeni nene nade kila ng'ato ting'o nyathine kanyo. Aneno jal moro bende duong'o morwako ratong'no to wuoro ni dhodni oboyawore koso oyo. Kokamano inyalo mana pong'o gi wiyi bende wantiere e mbui mar Facebook kanyachiel kachiel bende inyalo mana nyisowa kaka iwinjo machinglo ma kamano. Kokamano Joyce Oduor aneno kanyo koseromo saa 1 gi dakika 1 nego bende watieko chenro ma kama. Erokamano ahinya kuom biro e nonro mar Gaset. Kamano Sharon chenro podi e lach. Chenro podi e lach. Kokamano nyakwara Ramogi Ajwang kanyo makelowa e giko mar nonro mar Gaset. Gaset momori e kinde mano The Daily Nation gi The Standard e dhi nyiewo. Parno duche ma kawuono bende kene chieng' tich abich. Gazede gi bende nitiere gi It Gaset ma iye. Daily Nation nitiere gi mano mong'ere gi kaka DN2. Standard nitiere gi The Pulse. Bende johera mag weche tuke mag ohala bende weche mag ohala weche mag tuke nitiere e gazede ma kamagi. Kokamano gisani yine mar mondo miaka uyo matin.